ya dia dan dia kuno beni kowi. Abu ni ndege. Apa lu ke jadi sekolah ai baca aku ngamamu. Lebih teral lai pandai deh. Silo. Dona diang moka. No tuwe ko ini tuwe kede ka. Ni tuwe kede ka. Di manyo sero ala kucho. Osiro nge. Sani yewe dengi di manyo sero. Baba, idi tero baba. Osiro investment. Osiro investment mara. Watne. Nyaka diang manyo kelima weno ne. Etuye oko kidi tero. We u semo wanga. We u semo ane u. We u semo wanga. Benmos. Diang matene babo se chakogora. Baba. Ne dera tuwe kede cha menngane. On nama. Iko nyaka rodu so ne baba. Iko so ne diang mak. Menngane on nama duduo. Ka wane gwengi neno. Wasenyise jo kanatenda kwa yo wodi yo ko huko bro nena waka dok mokalo ka ange wuto kulo bro nena wakwa bedo kai ni wagomba ka wadao ka yemne gi matin wadi wado los watching diang nya kemi no diang nya kemi onge gi madi manyo da polo kuma ni bede kai ma dera ni te ka we mulo te ka der baba te dimi baba te ka der baba te dimi baba dimi te ka der baba dimi baba yo di dala to bat ke ka te dimi baba dimi diang we chunga ki chunga baba diang no koso mite mia adigo donginya yini di ruwe masani angomo timore ginene angomo ikode dikanyo da kuogni diang ni be ruwe ya kuilo ge ya kotu yini bi gine yongyo yini yurugwe angomo yomo na kwa yurugwe baba gima ke do akil simo do akil simo be beautiful one ka simone koro diang no kosiguo te dio dala koro wewe ate nyon rakode timia simo kuti wala be ibi simo no tio iwo kore ke do China chakri wangwa wiu oriyo yaure kuma sim ango magu sim manade ya ubi golo diang no ya diang ubi go diang to me ya simo do gawa kando diang timi luain man luain odi ne no okay odi ne okay Japolobika. Mano ngago kokono. Jadu onge. Ina kiridala ni kwenda huko. Iyo ro marango. Asarani. Jadu se chaga menga. Kawulo biwa. Bi. Ali bi jadu bi. Bi wa. Ukane ne da nyoni kabisa hii. Ha? Ibe yuti kitembele kamano. Wudu. Ya. Malonga. Japolo yao noge. Yao. Ino kara di mokwa. Ini tolo pesa kono medo mara yao. Umea medo lo ne cho. Ini tolo pesa kanya. Danga na huona ngama je duonga japolo madungu kona koko koro. Ukona koko ko piny. Uchaya. Aroko gutlemo atiko giga ukona koko. Shemeji. Ha? Yawane ai. Malonga. Ya tunganya karatu. Malonga to dio duonde. Uwonda. Malonga to dio duonde. Ujogo se tio ko korma miau gita na adu gita. Japolo yao noge. Miau gita na monde. Ya shemeji sodi madua kao yauna. Mayuri. Yuora ena ngomo birusa malwentie. Adu gita na monde. Miau gita na. Miau gita kimalo. Yaune yuri tingo. Bano be nyakarate ngadie. Anyakarate. Ya ina die. Daka win kidung nyakarate. Japolo. Tangane lweti, sana lweti. Japolo. Ai. Japolo. Nyakarate. Tuiti kigurina no kijambasi. Ampo kafuma kayudo. Ikigurina nyoma richo na. Ya bwana ya. Ne jogo kodi kudonjikae. Iya yambele. Unyamia. Odonyo kigita. Japolo yako ni nani mara. Mandi nyakarate ngijogo dogichien. Doguru gichien. Okanya dogichien dala. Dai surugi chen. Wasedo. Surugi chen. Usedo chen. Wewe nyakarate ngeno bede doge. Nyakate ngikendi de. Ne ugudu mopona neno machiro dog chen. Japolo wetu koda. Baba. Irona yao kosokika yao. Kare era wetu kodi. Baba. Dog chen. Baba dogichien ku. Akwa yao nyakarate ngene donjo fast koka jomodo. Japolo bigena yao. Edo amondi tour gate. Di tour rimondo. Baba mani gajuo. Mon mitero wabongene kai babo ketore. Gajuo. Osebedo kende. Kenda yauna. Nyakarate. Are you alone? Alone.
Alone. Pare. Alone balon. Malo. Aya. We mandi. Ben machin, jogo kik ben kon. Ayan machiegi. Donje. Mama. Ya kana ting mak mene pang. Makai. Ano ka ngeni ntiendu enyu. Asara ntiendu. Ne ntiendu enyu. Baba we. Asara ni kwani Baba we, ntiendu enyu. we anyone. Baba we anyone. Asara ni ngwana. For real, asara ni ngwana. You know me? Do you know me? Asara ni Do you know ngwana. me? Do you know me? Asara ni. Do you know me? Kade unge dako kijetwo. Today I will finish you. Who are you? Kwani ntie gimano seti moremo sekete. By the way, it's nonsense. Kaukita ni. Ma give me the seda. Mi wadiang. Tanaka seudo. Gamdiang. Miadiang. Kolo wase bila. Udwa goya. Monda doko. Polo dia. Polo dia kanyo kuweja polo bo. Japolo miadiang. Niko wacho maber niya. Kendo kisomo Ayuba 3:7. Wacho maber niya. Ni un jogo mane obedo ma accuse ngat ma innocent. Unulal nono. Kendo unulal apoya nono. Kendo unuwang mach mokto. Umi samusedu. Agama jadolo. Produce the cow, not nonsense. Jehova baba ngwen. Kisomo Jehova baba ngwen. Kwero ngat mangwano lau jadolo. Ini biro tho mi Japolo adwaro dia. Ito koki ketho ndiko namba 7. Jehova namba 7 ketho. Baba de finish. Ma wacho ni ngama ne ngwon lau jadolo ma yuai malo ya wuora ma to kora lau mondi kony. Ngone jatuong. Okonge gimotimo. Ma kaka ne ngane no ngwano ngane. Gima ne Nebukadneza timo ne jopiny. Embe koro jaduong ni timo ne an. Wuora baba eto ngwone. Nikech eto ko goya kako timani teko yiene nikech en manokele piny ni. Kinanyalo samo goya wuora to kiki ngwony lwete. Kiki ran lwete. Miye teko ma timo timbe ge to ato kiko goya. Biang manyo ko kin Me punishment the chair. Obet mumundala reo. Biang manyo nyumbo sero ka. Dungo ka. Ngawa. Ngani kai. Mago mondo badala kai. Ne. You will go. The Somera. Asarani. Awoyo nyakarte. You will go without packing. Awoyo ling awoyo. Ime ling. Sama ju woyo. Biang manyo di dalaka. Nyakarte okiwa diang no. Nyakarte nyakange. Awoyo. Buti mone pana. Boni mama kendo. Okabel buti. Biang Nyakarte. Awoyo. Bapa we goya. Okago awoyo. Bapa we goya. Igo to ma. Awoyo akawo diang madhe atwe. Kase tu diang. Ayudo kaja polobe do kanyo. Aduwa yudo go wargi masara ni kanyo. Asara no kono yudo kanyo. Ana wuoka wa. Pej wat biang. Nyakarte jogyo pango nyuomo siro ka onge. Benyo te mana nyisi. Jaduo mo kongo no siro peyi moro nono. Asarani baba. Dodo nyaka piko. Diangola Ole wan maber. Ipa eredera. Japolo no wacho maber. Ne eredera. Unore wacho. Adwa der nyara. Wacho siya. Adwa der nyara. Ne. Adwa der nyara. Japolo no wacho maber kionge. Ni an pok ni pok na. Ni manera. Ini monyo manera. Ni monyo manera. Mimi haka ini monyo manera. Okadua. Ne. Sama de nyuon. Biro. Sano kanya nyuon ko da sarani to poda date ko ndimana. Ko kadwa jipanga. Okanya nege charoko gudu. Aroko gudu. Ogudu ne. Kikiwe ngatu golo gudu wiya. Kikiwe ngatu golo. Angoti mono ko. Diang milaro ni dong diang emang tiro dalau. Wili ka konyo ko. Diang milaro ni dong emang daka tiro dalau. Yang mani tiro dalawa. Ya pulu ni maber ke samo ke dego. Oria pulu no tiro dok dalawa. Diang mana tiro dala ginen ni ke jimo ko na dai wa te tu de credit maro nyu ni mama. Ngera de katine mi kwalo diang osiro no to ko ruke to godo ja. Akwalo kan ale winji manya nyakarte wacho nyalo bedo. Nyalo bedo ne maje ngeko lido no donjo kakarawo. To senga nyaka ne wan gi biang, o senga nyaka kumi kwai. Eto no manya nangu kumuna beti.
Inyalo dog ng'at ma innocent. Jakwe. Ubulala. Asa yasa wangwa kadwa. Ma ng'ama nyalo dog tigi. Kusema Luyama dimiende go ng'ato kani. baba dikile yudo ne koya ga. Baba velego. Baba wasunge pulunegi. Wacha dieri wasungo. Nanyaka tenwesema mbele yiwe. Wesema mbele family. Ingena de kumane wakwai. Ingena de kumane utwedya. Mibiri ayibiro omangoyira. Dong nga torna email. Kana betu no kenya to biro. Eto no biro. Ome wachana die tongo. There's a friend manor na email. Your account is now bravery. Ni setimo gino mokuongo. Sani le to ni na kati. Koko manya wuoklie okber. Koko do per. Timu Nyaka biane kai. Dikumedie. Wane odi biane kai. Ango matimo ni. Nyaka ne di war tonde ko enduche di. Ha? Wara tonde mimino ni. Ngato dhako ka ni duche auchie. Mano beke. Mano beke. In mi diga ko ba penyo ni diga kani. Kontena mikelo igelo ka karango. Yakate. Pimo wiya. Yaka induduno you swallow the washing machine. The washing machine. Yakate you swallow the washing machine. Ne Japolo dako no kibidak go. Wadwaro dhiang. Hey. Sana tuko na uo. Every uo. Kaka dako no mube. Dako be. I had that anywhere without a woman. Hey, woman must have it. We drop penny keja pula. What? Jika miko ni kakabu mawi. Tadi. Kami menyiapkan. Kami menyiapkan. Jadi karamana kena video lah. Kaguna wako ni kado. Omera wangi chikore ngo. Elgoe. Omera mi wadiang. Ango. Man. Achal ke dia. Mi wadiang. Achal ke dia kan. Wako video Bana waje Ini nak achal omne kana walo. Samani kala kachacha kago gita. Mi wadiang dala. Dok mangeny. Tikalo madok tema no kadutu kacha nodhi. Tiwacho ni akizna makaudia. Kokoro ka kala gido. Mi wadiang madala. Achal ke dia kan. Ngendo ukadwa saya. Mi wadiang madala. Jaka no angei. Alwore u nyitija duong. Jaka no angei. Jaka lagi gate maduong ko chaya wakai. Yakano. Dia ngati monale dia. Gwenka ngeno chawa kani wadako oko ni mara wadwa machilo lemo. Jaka no da oko weyoga. Ki ya urugwe tangu bidanja dala wakati chaya ke dia. Bermos mondi. Dia. Jaka no bermos asarani. An? Pakirine. Omera. Niketa lemo koro kichawa ndi. Angomio ke wadwa madung kuru lemo e cha dala wa nikech koro anadako oko adakuru. Nikech aso baba wa we mondi dala wabu chayo nikoro ne baba wa baba wa ni tero. Ya kwalo giwote. Ebi ndado nyiso watu na chiel. Tero mababu to manora marbabu. Oro nyiso watu na chiel. Ke kuchawa nikita mono wadake suit kai. Kisa modo grof. An kaka chala ne. Anyalo kwala dia. Ajeno pa kola kila. Anyalo chala ke dia kanya ko dia ngati ko ka. Jakano wanja kano. Obero ne baba onge maber ne ana nyalo kwale. Odwara chaya. Asara ni nyalo kwale. Okuru ka advantage mar ka der ngata kamano. Dange ni maye gimu binu dala odwaka. Jakano mi wadia onge mi wadia. Ka dia. Kaudia. Jakano. Kaudia. Kaudia. Jakano. Jakano chaya. Jakano. Ndugu yangu. Yo Jakano. Odwara chaya. Jakano biane. Ongea nao. Bichungu taka. Jakano. Bichungu Jakano taka. ako bichuli te. Mbona makelele kila saa? Kelele. Aulize nyame mpenzi hakuna. Gine kelele kuna nyatino pinyo hakuna. Mbona kuna kelele? Jamani. Niambie jamani. Jamani mani. Yemo wacha ni. Ngamani dao mati. Nataka kujua ni kelele nini? Ati nimeiba ng'ombe. Bana. Ai! Ng'ombe. Nani amesema hivyo? Umeiba ng'ombe? Wapi? Wapi? Wewe ni mkora. Umeiba wapi? Waulize tu dada yangu.
Huyu ndugu yangu mkimwangalia tunakaa wewe. Hapo tunakaa wewe. Huyu ndugu yako? Ai, huyu ndugu yako mpole. Kabisa. Ngoja niambie. Yango kolal. Wacha unajua mimi unasikia sauti yako. Huyu alikuwa anapiga kelele sana. mhubiri, mimi ni mhubiri huyu. Niliongea na sauti ya nyororo. Not pigi nyororo. Na koro timu kama na yebuja duong. Koro yango kolal. Koro dwaro nyameno. Naomba hii mambo tupeleke kwa kipole. Kitaratibu. Ya biri wenyu. Ayuda laka. Wewe mambo ya wewe unapiga maneno. Mambo ya wewe Sasa sister. Mambo ya muisi nani amesema? Hapa leo nasikia mambo ya ng'ombe gani? Imekuaje? Tumesema. Ndugu yangu tumekuwa tunaye hapa. Saa ngapi chagulia hapa? Ana de kumo de dongu biri mana dia. Saa ngapi? Ma dia. Saa tano. Manyu dia. Ngao dia ngana kuyo. Hiyo si haki kweli kusema kweli. Hiyo si haki. Owadu ber, madam Owadu ber kendo konywa kapa. Sikuelewi unasemaje? Owadu ber haki. Kendo haki. Ber kama Tora ber. Haleluya. Sasa hivi kaka, hebu tuingie kwa nyumba, waache hawa. We mondi ugirele. Mwana focus. Sijafurahia. Nyaminu wache ni. Koro ma dia mbokoro. Nyaminu wache ni wanjo mo wacha mo furahia. Ingene anyaka na chakuju jakano. We mondi nyakani atu Keki time so. Ana wuon. Isena nakadha uko deep dot ka. Area kata sama na ngini jakuo. Ana wacho mandiko na yalo mondo mikija kuo. Koro ndiko wacho na jakuo. Ko wacho. Asera ni muya na jakuo. Asera ni hebu njoo ndani waache hawa. Mbana diu de dale. Idigo kiniga. Kichopo kamano to kone ko beni ingene jomuda ko ko ma. O kiro ba ko. Ichopo kamano ti ne ati yona nyalo da. Furahia. Gimo wacho no. Saka doge furahia. Binge kake wa ngare ma furahia. Kire ndiko maka somo ka sani. Ro oro na ura alam dichel monda dogi. Ana nyalo lamo ma dogi. Ka Kiswahili. Adhi temo. Ka Kiswahili manyaka ni chani. Koro ka dola tini maro mia ma udom godo masem labe kantela santa masana ribi. Koro do Kiswahili. Batidi keto ini monda ma keto. Ibi Kiswahili. Ini wayu eta wacho kode nia. Ugirene tangu mwaka nenda mwaka rudi. Ada temo. Ada temo. Uluo. Mano gima dao maneno. Asebino nono mange. Kiswahili kae. Ibi madala ni Kiswahili kai. Abo kai. Ibi dala ni Kiswahili kai. Usiro se chaya, usiro ringo gare ini nginya kareting. Date ya. Sa wadu to koro ni Kiswahili karmoni mia meki maten mia go Uruguay. Amende ki maten wami areo. Miare. Napenda we nyororo. Sauti nyororo. Kabisa. Kaso ni sauti utamu. Na wacha maneno natoa nyoko kamupange. Kiko wacha pangoni. Nyorusi nyororo. Okakete kabudo to Kiswahili dela. Hello. Jakarate. Jakano. Wana nangu. Madu mai kwe. Ango matagu nangu. Kwe ma chuma beni ineno sani. Ikinde makoro tuo ma corona mako piny malichni. Corona biro mana riyo maduong. To sani ohinyo ji. Jakano. Be mi kwale madwan. Baba wachno no seru. Wach bani rumo. Baba wachno seru. Rumo nani? Jakano mi adhiang mi se kwale. Apenji. Idi mi Kiswahili ma sara ni watu lala. Ngo Yahudi yang. Jaduong maluor ka luor. Nyithindo biro ka. Ni akwalo diang. Asarani. Ni akwalo diang. Merudi tena hapa. Hapana. Huyu ndo baba ya hao vijana. Mimi nimekuwa hapa tangu Josi. Kwa hivyo mzee unasemaje wewe? Unasemaje? Yaani wacho nango. Wacho nango. Manake ndugu yangu kila saa kelele nini? Kelele. Tuko ndani tunakula kelele. Kuna shida gani? Sana wewe. Hata chakula ipiti mtu kwenye kodi. Wacho nango. Kolo dia ngokola, wacho nango. Hata sio hapa, kokomoko nyaka kucho inasikika hapa. Kiswahili kelele ya huko inasumbua watu. Nyako. Waambia chaya kwa stock madharau. Madharau kwa dua jaduong. Okay, wewe
Wuoyo. Jakar tingo kelo wendo ne gisulwe Mariam. Situpite ndani. Bado wadaje donyo. Udhi kanye? Udhi kanye? Udhi omango? Owacho ne gikano. Outside ni nje, ndani ni nje. Owacho ni udogi. Gimana semenya Kiswahili ma asala. Mimi ewa bilo gimoro ka. Alisema anasema nimeiba ngumu. Huyu sasa sijui anakutaka sio anataka. Nyatima nyako ni jaber. Ini dwara ngo. Nyatima nyako ni jaber. Ai, baba kinde ni mawacho ngato jaber. Yani mchako Jaka no neno nyatima la nyawo nyatima. Kako ya miruber kama. Manu ko ber. Ber nyaka do ber. Uba. Ana dak kamoro bograk mabo. Maje duong osetero amepeleka. Mimi wachi amepeleka mabibi na hivi kama sanduku. Ini nyingi nga. Sasa maana mlikuwa mnaongea mambo ya ng'ombe. Si mwache tumalizane mambo ya ng'ombe tu. Asara nini tie? Jaber. Asara nini tie? Mane wach maneno. Jadu ko la iwanya meno wane. Anto no asara nini tie dala kacha cha. Asara ni nyatima ber mali. Asara nyatima ber. Ka ku mano bat dian. Wajang wabro ngi ngado ngamo ko da abro fwenye. Kwanza tuko tunaenda si. Chama chama biang no. No, itu kingine. Donge awachi ni ber. Ngamo ko da abro na fwenye. Abro na fwenye ngamo ko da. Yetu kwele. Abro na fwenye. Sasa hii ng'ombe. Kula ngobo ndimo kayo me wadilala. Ro ana lamo kuro ana we wajang ana lamo. Ora sabagara bada bibita. Hoi, la sankara matede roba sintos kabara sikaraba wacha besili yoko bina te matemo wadgi te. Asala ni chana wacho na ngocha. Swahili cha yuse wilgo yao. Batabru jakano. Ala date. Jakano. Badi wachi mo bwana. Ne, manya kudhiambo. Jakano. Ana kila kama hii marango. Adhialos ni wacha. Okadwar. Umenwani mangeni ko edwar na ngei. Mana ni lemo ja polo. Mara jijamali. Weketho nyathino kwa dhuluanya wachokoli dhuluoko nyathina an puran single bwana. Weketho nyinga. Itiro isengo. Bwana puran single. Usiro na papa kanyuolo men gionge inge kaka dad. Didala bwana. Adhiru akikata ja ibiro kaw gima bere mos. Angeno ko wach Kiswahili okowin gik mawacho go. Kako Kiswahili matene mose. Kata nyinga go dhuluo to kik ketho gi Kiswahili, keth gi dholuo. Kik ketho Kiswahili to wachni.